Machiegni kendo nyakora mga jwang chenro endamany piny kidieny mar ariyo wadonje twak marameny piny kabende dio makawuono wadwago mbaka mago motenre koda yedhe mameroji. Report mogol gina kada nyakora mga jwang nyiso wach mabende nyalo kao chuny oganda gi paro wirani nyithindo majo higni 6 nitiere mago mosedo chako tiyo gi yedhe gi mameroji. Wadwani mwayude puonj motenre koda yedhe gi kabende kaka inyal tim mondo mi orak ruok gi wachni e skundewa kata gwengewa utewa e mirewa nyakora mga jwang Twak mabende chakore sechegi kabende tuda achiel kachiel gi Perpetua ayanga kantiere kaunti ma Kisumu nyakora mga jwang. Perpetua imore rio nade nyiswani to Kisumu uro nade dhia mwaka uono machiegni e chenro ne. Erokamano, mana kaka isewacho nyinge na gin Perpetua yanga kae boma mar Kisumu. Kisumu okwe, okaneno gima dikeroch kwe mora mora, wan maber, kendo odiochieng' obedo mano dich kabisa, kendo maber kabisa. Ayudo penjo pogore Perpetua kotenre gi wechegi mag yedhe mameroji. Ng'ato penjo ni gin yedhe aina mage mameroji miwa kidieny mar yedhe gi giting'o yedhe mage gi mage kapok wadonje kuku mar twak makama. Ka dang' wawuoyo yedhe mameroji, ng'enyne ma wang'eyo kabisa, wanyalo chako kod kong'o, ma e yath mokwongo kata gino mameroji ma apani ong'ere matut e Kenya mangima. Wan kendo gi yedhe moko machalo kaka njaga, nitie mago mi ikwoto, familia mar njaga giri, nitie moko michuoyo, nitie moko mapani iyuagi kata moko mikete bwo lep. Gigi gin gik manie alwora marwa kendo gidhi gi nyinge mopogore opogore e communities to samoro ginyalo lure gi kuma ng'ato ae. Samoro nitie gwenge moko mibodo ka nying jaga opogore to kata mana ndawa to kata ka wang'eyo gi jowa matindo ma pod apiny tido kaka lugha gi medo lokore kila mara. Wachak waler ni riwruok mar Dental and Medical Board be wacho ni yedhe te kata makami miyo lifestyle gin gi potential kata mana ginyalo chopo okang' ma ng'ato nyalo tiyo kodgi e yo marach. Gin mako mong'ere kaka prescription medicine to nitie okang' ma koro kochope to chako lokre yath manyalo mero ng'ato. Omiyo yedhe te kata kizungu wacho ni all drugs gin gi potential kata okang' ma kochope to nyalo mero ng'ato. Erokamano. Perpetua nonrono bende nyiso ni nitiere medruok e tiyo kod yedhe mameroji ahinya to kiweyo mago mag osiptal magi mabende koro nyaka rawere matindo donje mabende koro kelo lokruok kit kaka giparo. Nyiswa ni tang'o ma dibed ni timore wirani waneno ka nitiere sechegi ka oganda medo tiyo gi yedhe kendo kwan dhi malo mar jogo mabende tiyo gi yedhe mameroji e pacho ka. Erokamano Lydia, mana kaka nitelo kiwacho cha migao mar nakada ma ene migao ma serikal oyango mondo ochiw puonj gi arita e pinywa nyicho golo report mano itime bang' higni 5 ka 5 to ka an wang'iyo report no en report monego beni ji duto kaka jo Kenya kata mana oganda mar onagi onego beni koro ng'eye kendo ng'eyo ni to wachomo kanye. Report no nyicho kelo buok malich ka nyicho wacho ni mana kaka ni wacho cha ni higa matin mogik manyathi kata mana rawera oseng'eyo weche mag yedhe mameroji en higni 6. King'iyo gi report manogol higni 5 mokalo ne en higni 11. Omiyo king'iyo gi kuma koro wachope ni namba ni olwar. Higni 6 en nyathi ma ja grade 1. Gimoro kendo mane chak mondo wakete pachwa en ni ka wang'iyo rowere higni 15 nyaka 24 magi rowere ma pod nie sikunde upper primary, secondary kata mana gi sikunde mag tiegruok. Magi rowere ma pod manyo ngimagi. Nonro ni nyicho yango ni atamalo 13 ma en achiel kuom nyithindo 11 ma osechako tiyo gi yedhe mameroji. Omiyo ma en gima onego bed ni makowa gi buok wan kaka joma dongo manigi tich kata giting'
mar rito nyithindo e alwora marwa nikech nyithindo gi ema kiny. To mana kaka nipenjo cha, ang'o ma diket mondo nyithindo gi odonje timbe machalo kamae? E rowerewa e alwora marwa nitie gik ma sani koro waluongo ni risk factors. Magi gik maketo nyathi thuolo kata mana okete e risk kata mana chenro monyalo yudo godo nafas mondo donje gik makamae. Mokwongo kendo maduong' en age of first use kata gimidendo ni age of onset. Mae en umri matin mogik marawera kata mana nyathi kuongo rome kata bilo yedhe kata gik mamero jini. Nonro yango ni nyathi machako tiyo gi gigi kata mabilo gigi e higa matin mogik, thuolo mare mar bedo tiyo gi gigi e ngimane te bedo malo. Emomiyo wawacho ni ber mondo waduok kata waket mikakati manyalo miyo nyathi kik rom gi gini e alwora mare kata mana e ngima mare. Kech kiwinjo ni higni 6 mani ng'eni nyathi makoro en gi thuolo mar tiyo gi yedhe gi muda mang'eny kabisa. Mar ariyo, gimomiyo age of onset no en gima nyaka koro wang'i mogik en ni ichak ing'iyo ni to level mar nyathi kaka wang'iyo nyithindo gi develop e stage ka stage. Kaka pod otin no pod ok ong'eyo gik mang'eny, rieko ne pod ni piny kendo en nyathi mayot mondo ng'ato wuondi, omiyo ok onyal ng'ado rieko en owuon ni otim ma kata ok otim ma. Machielo en gimiluongo ni family setup. Kitimo Lydia kinyalo wuotho e alwora kaka wan watiyo gi nyithindo e buombe gi kata mane gwenge ma kaluo koni, to nyithindo biro koni ni kuma nokuongo nene kong'o kata kuma nokuongo bile kong'o nene ot mano mane babo weyo kata mane mama odi e fridge kata mane sama ne giwuok oko e sherehe moro to noting'. Mae kuma nyathi kuongo interact gi kong'o. Omiyo seche ma itimo kama to kata king'iyo udewa matindo wagero gi iyudo ka samoro nitie nyaka ot migero nyaka gi baiye kacha. Din sami dhi tich ikia ka nyathi biro donjo ma biro yudo thuolo mondo bil gima kamae. Nyithindo bende nyisowa ni samoro kong'o ma ioro gi kod jonyuol mag gi samine ni iore gi chupa cham mar pi to mina pi ma kosepimone ouso matin kata samoro gilose mosetigogo gi bilo. Omiyo mae gima kizungu dendo ni caregivers substance use. Gima ong'eyo ni nyithindo gineno jonyuol kaka role model kata jogo monego bed ni giluoro, gihero kendo ging'iyo tabia margi. Omiyo ka nyathi oneno gima baba timo kendo gima mama timo to wacho ni mae gima kare kendo mae gima osir. Omiyo yudo ka janyuol owito thuolo mare mar keto chik kata mana gimiluongo ni moral responsibility. Nikech koro kata ka wang'ing'ise to gimo ok onyal understand ni to ka in gini inti tiyo godo ere kaka gini dang bed gima rach. Mar ariyo be wachak wanyalo wacho en lack of kata mana parental neglect kata mana lack of adequate guardianship. Mae koso mwelekeo kata mana onge mar jonyuol. Samoro en gima notimore ni samoro janyuol achiel nowito ngimane kata mana samoro jonyuol gi duto nowito ngimagi. Omiyo yudo ka samoro nyithindo onge gi ng'at manyalo puonje wach monyalo samoro ka mama nodong' kende kata samoro baba nodong' kende. Koro yudo ka janyuol achiel modong' ni responsibility dok kuome matin kendo ok onyal kata yudo thuolo mar puonjo weche mang'eny. To kendo nitie kata jonyuol manitie tiyudo nikech wach mar dhi manyo rak kata mana tich. Iyudo ka samoro nitie jonyuol manie buore Nairobi, nyithindo nie gweng' kata samoro en janyuol matiyo mabor kata mana oko mar pinywa kae. Koro iyudo ka nyathi pod dong' gi janyuol achiel. Muda moro madino yude puonj kuom janyuol mare owito, omiyo odongo. Ang'o momiyo mae rach? Sama thuolo no oyudore kuom rawera kata mana ng'ama tin to ing'eni en to pod en gi penjo. Nyithindo gin jok ma puonjore, gidwaro ng'eyo, gin curious. Omiyo nafas ma thuolo ma obetni iyudo ka osiepene ma bro donjo kata mana gimiluongo ni peer pressure. Obro penjo osiepene, obro donjo rowere ojowetene to bro miye puonj manie oko kacha. Machielo nyalo bedo gi wanyalo wacho ni lack of social attachment. Samoro nyathini en gi familia to samoro jonyuol gi banda kan wacho gin jonyuol machiegni kod nyathi kata en nyathi moonge osiepe monyalo bet godo
koro yudo ka nyathi obedo ng'ama chalo ng'ama obedo abandon. Omiyo magi factors manyalo keto nyathi e yor machalo kamano. Waluongo magi ni the 3 big R's. Mano gin the 3 big risks. Mano kuongo en early age of onset, mar ariyo en family setup, to mar adek en lack of social attachment. Wanyalo wuoyo bende e genetic makeup. Ma en kaka dendi, kaka ilosori, kaluwo gi familia mari. Sasa midhi e thieth iyudo ka daktari penji ni to tuo ma in go ni en e familia maru. Omiyo shida mar jogo ma tiyo gi kong'o kata mana mer malich miluongo ni addiction en tuo, kendo science oseyange ni en tuo. Omiyo iyudo ka samoro ka ne nitie familia, to iyudo ka nyathi ma e familia ma kamano, chances mage kata thuolo mage mag tuo no make bedo mothulore gi malo. Omiyo ber mondo ka wan kwa e familia machalo kamano, to ber mondo wang'e ni koro gini en gima ne ni anyuola marwa. Omiyo jogo matindo ma piny ma wanyalo keto mikakati ma wanyalo kono gi godo. To machielo be kendo gin environmental factors. Magi koro gin gik maonge control mar nyathi. Wanyalo wuoye poverty kata mana dhier. Iyudo ka sama ot, iyudo ka yuto ni piny, iyudo ka jonyuol samoro bedo gi stress to tero gi e gik mamero jigi. Machielo en ni poverty kata dhier nyalo keto thuolo mar nyathi donje tich kapod otin, kata gimiluongo ni early child labor. Ma en nyathi miyudo ka samoro kodak e tie nam to gilupo, samoro kata nyathi dhi go tong'o, samoro nyathi we skul dhi tiyo ot kumoro, kata mane ba bende ndiko nyithindo gi, kata mane utende. Omiyo sama nyathi be chako yudo pesa ne moro matin, ok ong'eyo no bro time nade, omiyo onyalo donje ahola mondo chak tiyo gi gigi. Mar ariyo seche ma en kurogo, doromo gi jok manyalo keto e puonj machalo kamago. Papecha winjo kiwacho machalo koro kamano. Dede mbele matin. Factors moko be nitie machalo kaka gi samoro gender. Wawach ni samoro nyithindo, kaka nitie nyithindo machuo gi nyithindo manyiri. Iyudo ka samoro bedo nyathi madichuo medo thuolo kata mana thuolo mar chances mag nyathi chako tiyo gi gik machalo kamago, nikech king'iyo gik ma community oseketo ni joma chuo timo kama, joma tuo kosetieko tich to timo kamae. Mago be gin gik mamoko ma be nyalo keto nyathi at risk mondo chako donje gik machatomo machalo. Mogik en kaka peer pressure. Peer pressure en aola. Ma gin gik ma osiepe wacho, mana kaka nang'isi ni nyathi ko bedo gi thuolo ma onge ng'at manyalo miye puonj koa kuom joma dongo, jopuonj, jotend kanisa kata jonyuol, tiyudo ka koro peer pressure cha ema bedo duol maduong' e ngimane. Nikech en bodwa no bed gosiepe, odwa no obed nong'ere, kata be obed ni ji winjre kode, onyalo bedo gi thuolo mar donje weche machalo kamagi. Omiyo magi ka wariwo wate to wawacho ni magi gik miluongo ni risk factors manyalo keto thuolo kata mana keto nyathi e risk mondo tigi yedhe mamero jigi. Erokamano Papecha, winjo bende kiwacho ni ntiere nyithindo ma samoro chal ka gima jonyuol rem miyogi yo makare mowinjo bed ni giluwo. Dipar ni ntiere kaka jonyuol ose rem chiwo lai makare mar kaka winjo bed nyithindo dongo. Inya winjo kiwacho ni jonyuol ma bende samoro kano gik moko mitiyogo e ute, kaeto samoro wuok odhi tich to nyathi ang' oduogo yudo ochako bilo ka janyuol okia. Iparo ni jonyuol osefil kata oserem chiwo lai makare ne nyithindo, koso here pachi iwachni? Nyaka koro ochopo kuma koro nyaka wachung' mondo wayie adier. Kidok e adier mathiring'inyi, to wan kaka jonyuol waseleto nyithindwa down, kata wasekoso ting'o responsibility marwa. King'iyo sani the average parent en ng'atno manodhi sikul, manoyudo tich moro monyalo timo, to ineno ka nitie gimoro ma ji wuondore ni kochopo tich abich, ni koro en weekend, to nitie kaka onego bed ni ji budho, kata kiwuotho e bombe, kata mana king'iye social media tiwinjo ka kategori mag jonyuol magi e mbeke magitimo. Gimok wang'eyo ni seche ma wawacho magi, to nyithindwa bende somo trend. Ong'eyo ni nitie chieng' ma kama, to kochopo chieng' tich abich, tich auchiel, to baba onge, baba koro odhi otimo achiel ariyo adek. Samoro waparo ni nyithindo kia, to nyithindo gin jok mong'eyo, kendo gineno gik madhi mbele kabisa. Mar ariyo en gima tindo biro ni birthday. Samoro ka wabet ki nyithindo piny to kipenje ni gini ni nene kanye, iyudo ka birthday en nyathi mar ja higa achiel, tiyudo ka jonyuol luongo osiepe gi jogo madongo
kendo bia opang ka chakret gigo mamero ji to birthday mar nyathi saming'e notimo kama to chako luong nyithindo moko akia ka be samoro jonyuol ong'eyo ga ni ma en gima rach tapani ka koro kibet mos to kata ka wang'iyo to ma en risk nikech nyathi ng'eyo ni mondo asherekea kata mondo awinj maber to mae gima nyaka bed ni timre. Machielo en oro nyithindo. Kidhi alwora marwa to nyathi kata mana sani kiwuok oko mar studio kanyo tidhi e gweng' timiyo nyathi 20 gi chupa to odhi duogo nigi kong'o, odhi duogo nigi ndawa kata mana jaga. Mae banyala chaka wacho ni en gima chielo ma jonyuol bende timo to ok ong'eyo ni kata mana samo timo mae to odhi kinyume kata mana oketho chike mag Kenya nikech nyathi higni 18 ok onego bed ni uso ne yath moro amora mamero ji kendo en kata kaka jonyuol onego bed ni onyalo goyo ripot moro amora koneno gima timore kamano. Omiyo magi e moko kuom weche ma wan kaka jonyuol e gwenge e community iyudo kata mana ka miere michwake kong'o cha samoro kiwuoyo gi nyathi to nyathi ool en e klas kipenje ni ang'o mano timore nyoro ne wachweko nyoro ka gitieko chweko to nyithindo gi ema dwa savo kong'oni. Sama nyithindo gi savo kong'o nitie nyaka jok momer inyo kata samoro jokong'o bro wacho ni kela nyango ema mondo miwa kong'o maning'e ni koro wawuok e akang' machielo wachako wadhi okang' machielo kata mana mar sexual harassment. Ichako iyudo kendo ka nyithindo gi ema dwaro ting'o kong'o gi mbugru ka gitere mier monego bed ni tere kong'o. Ma iluongo ni involving children in production of illicit liquor to mae gima chik ok oyie kata matin. Omiyo kopo ni mae gima samoro jonyuol timo to pok ging'eyo to nego bed ni ging'eyo kawuono ni magi e kaka wan wawegi waketo nyithindwa waluongogi kendo wapuonjogi e weche mag kong'o gi yedhe mamero ji to mana samoro en koso ng'eyo kata samana samoro koso ng'eyo ni ere kaka inyalo miyo nyathini arita makare. Aya, papecho ne wantiere kod joneno ma bende ochwalo penjo opogore opogore na kwany mo kanyango mako piyo jago katuma ntiere kod penjo openjo ni en adier ni ka intiere kod paro kata lete chunyi ti madho kong'o to paro gi ok chak bed kendo. Wacho ni ka intiere kod paro sani wan kaka oganda makedo gi weche mamero ji e boma mar Kisumu nitie gima sani wapuonjo miluongo ni myth versus fact. Ma en puonj mayango adier to gi miriambo. Mae gima osebedo ka wachore ni wadhi amadh chupni moko adek wiya bro wilgo. Mano en miriambo nikech kiny kapod ichiew to shiti cha pod iyude mana kuma ni weye cha. Omiyo kiny pod imedo mana fuale idhi kode mbele. Wach ni kiny pod ochako tamo wang'i pod ichaki madho. Omai mana thuolo mar yudo muda mondi bed piny mondi ilos suguli kata mana sida mane thagini to kendo sameno koro pod iketo shida ni tenge tiyudo ka shida moko bende koro medo donje. Omiyo kong'o kata mana tiyo gi yedhe mamero ji ok gin solution ne shida moro amora. Ka nitie wach ma ng'ato moro amora ni godo kata mana paro machandi to nitie yore moko moyangi ma ng'ato nyalo manyo godo paro kuom joma dongo, kuom jogo moluore, moherore godo, familia, to kata tinde nitie nyaka jolony ma tinde miyo ji puonj to gi kony mar emotional support kata psychosocial support. Janeno machielo kende ne Claire Odhiambo wacho ni owinjo pile ka ji osemadho kong'o to chako wacho ni onge. Koro penja na nyisi ni to en ang'o ma onge ga ma jokong'o wacho ka gisemadhe mano kang na keti tesre go ahinya kata mono Joseph Otieno be nigi penjo openjo na ang'o miyo njaga donje wich moloyo yedhe mamoko koso dibed ni odonje remo koso odonje bwongo. Ka wacho wach mar onge no mai kati kono mana nyathi ja klas achiel ni wuothe ka ng'ama momer kata tim na drama kata ni timo drama to wadwa timo drama moro ng'at man momer to onge mana kaka wacho no onge mantie. To samoro tinde wabet piny to wang'iyo ni adier sami sedonjo wach kong'o gi yedhe mamero ji onge gi ber moro manyalo wuok e ngimani mane onge no nikech en mana medo kelo matatizo en mar kelo chandruok mar rwako dhiere udi. Omiyo sami chako madhe no to onge biro beto mang'eny nikech ji moro amora samoro kata mana familia biro weyi koro in kendi. Omiyo onge no ng'eny ga kabisa. Wanyalo chako wuoyo e wi njaga. Nonro nyicho wacho ni kwan mar jogo ma madho kata makuoto njaga e Kenya sani romo 1 million.
mae en wach magi jok ma gin in addiction. Ma en wach ma koro nyaka wabed ka waluor kabisa. To achiel kuom wan kaka jolony gi ma waseyudo ni ewi njaga kata nonro nyicho wacho ni jogo manyicho penj ni to ang'o momiyo ne giyiero njaga. To ng'eny gi wacho ni mae kalure gi weche ma samoro jotendwa kata mana jogo matayowa e pinywa kae wacho, kata mana ndalo mane ncha campaign odhi. Ok dang' awuoyo weche mang'eny mag siasa, lakini nyalo paro campaign manyicha wae wach njaga ni nyicho odwa hiadhore mang'eny. To magi gik ma samoro rowere biro koni nikech magi jok madongo ma wang'iyo, magi jok mosesomo mochopo okenge mang'eny, magi jok ma joma tindo ng'iyo kaka role model. Omiyo magi gik mane giwacho ni noketogi kata mano wuondogi. To kani penjo ni to njaga ni odonjo nade? Yedhe duto mamero ji mana kaka dend dhano, gimoro amora ma dend dhano nyaka donje obwongo, nyaka donje remo. Koro seche ma omedo tiyo gi dendi ni, iyudo ka dendi bende medo tiyo, iluongo scientifically iluongo ni addiction. Gimoro motime dendi cha pile pile iyudo ka okang' ne medo mana dhi mbele, omiyo imedo mana tiyo gi mang'eny mochop kuma ochopeno. To ka wang'iye yedhe te mamero ji ni, tiyudo ka ni njaga ni ene mantie kuma koro kochopo to otimo gimiluongo ni permanent brain damage. Kendo nitie kuma koro kochopo to kata mana thieth moro amora ok nyal konye. Kata koro ipimo kata gi kong'o, samoro ng'ato nyalo yudo thieth kata mana moko go. To gimalit gi njaga ni nitie kuma koro kochope to chope permanent brain damage manyalo bedo matek thiedho kata mana miyo ng'ato konyruok. Apecha bende kang'iyo kata Nyabuona MC Nyabuona nitiere kod penjo ni en adieri nitiere kit yedhe moko mamero ji ma jiwo rateke mag del kedo gi tuoche moko. Kuom ranyisi wachore ni chang'a konyo e geng'o tuo mar typhoid, kaeto bende wacho ni njaga konyo e geng'o rem. Nyiswa ni adier mane mantiere wach ni? Adier manitiere wach igani wan kaka jolony wawuotho gi agenda mar nyiso ji adier kendo ket miriambo tenge. Mokwongo, sama ng'ato nigi rem e del kata tuo moro amora, obed kuom nyathi matin, mama ma iye odongo, ng'ama odongo kata mana ng'at ma igni ne osesudo, to onego bed ni wadhi wamanyo thieth kuom laktar. Kwa wuothe gwenge watinde wan gi kuonde thieth dispensary nie community kata mana village ka village, wan nyaka gi community health volunteers. Omiyo yath moro amora mathiedho ng'ato en yath ma idhi tiyudo kuom daktari kata laktar mandiko ni yath kendo imiyi mar konyruok. Omiyo chang'a onge kumosoyange chang'a ni en yath mosethiedho ng'ato ma ng'ato neno. Mae en myth kata miriambo ma osebed ka itiyo godo igni mang'eny, kendo nitie kaka samoro wadhi mwayie kode. En gima lit nitie kata mana jok mosomo modhi sikul mong'eyo adier mar yath, tiyudo ka pod giyie gi gigi. Omiyo onego bed ni ji ng'eyo maber ni yath mathiedho dhano iyude kuom laktar, ondiko ni yath kendo idhi nyiewe od yath mopuodh kod Pharmacy and Poisons Board. Machielo en ni samoro nitie miriambo moro ma kata kidhi e sikul to nyithindo kata mana gibiro ng'isi ni njaga miyo ng'ato tiyo matek, kata njaga miyo ng'ato kia nyalo wuoyo penj kata mana somo kwan. Magi gin miriambo. Kendo gin miriambo monego bed ni waketo tenge kabisa. Ka ng'ato dwaro somo kata mana kalo somo moro amora, to yo mopuodhi en somo subject no sama japuonj puonje, timo revision kendo timo practice mang'eny mondo otim tich machalo kamano. To kata ka nitie duty moro ma ng'ato dwaro timo, ni kata en gi jua kali moro, yo mar medo teko e del, nutrition, chiemo ma wachamo, ka en chiemo moromo kendo chiemo mowinjore. Machielo en rito dendwa kata through physical fitness and exercise. To gi machielo en yueyo kata mana yudo enough rest. To gibedo gi good emotional state, ni kantie wach moro machandi tiwacho, tibede familia kata environment mamor. Omiyo mago gin miriambo. Nitie yore monego bed ni watiyogo mondo waked godo mar duoko gik machalo kaka yedhe kata gik mamero jigi. To akia nyalo miya thuolo mondo mana bire kabenda dhi tude gi penjo mar Peter Obonyari paka ntiere Migori County. Samoro wagomba kama to ntiere ng'ama osedonje yedhe gi nyadi nuoya, kendo sira mondo mi owuoge to tame wuoke yedhe ma bende koro otiyogo pile ka pile dende oseng'iyogo kendo wuoke te kanyato mago mag njaga ma bende dhi ketho donjo nyaka obwongo kendo donjo nyaka e del e yo ma ok owinjore. Owacho ni bende ntiere yo ma ng'ato nyalo weyo godo tiyo gi yedhe gi
magi yegi we chuth. Mokwongo kaka nawacho mbele kachacha en ni sama koro ng'ato osetiyo gi yedhegi makoro chop kuma koro ok onyal weyo kende, mano koro waluongo ni addiction. To addiction is a disease. So rechego koro ok en a choice, ok en hero mar ng'ato. Ma en ng'at makoro tuo kendo dwa ni mondo oyud thieth kuom laktar. Omiyo ka watimo gik machalo kamae, to sama ne wadhi devolution, tiyudo ka counties wa nomi teko mar kawo weche mag lika, licensing, prevention, education magiketo puonje alwora, rito alwora marwa kaluwore gi jogo mauso kata maloso gik mamero jigi, kendo konyo oganda magwa. Omiyo counties manie Kenya te, to kata mana counties makaluo wa, jogo mane wayiero telo, wang'eyo ni gin gi teko no. Kwa bire Kisumu County kae, wayudo ka wan gi nyicha oyaw rehabilitation center Nyang'oma ma Kisumu County nogero. Mae kuma jodak ma Kisumu County nyalo dhi kendo nyalo yudo kony kata mana thieth. Ka wachako wang'iyo alwora makwa, nitie organizations kata mana migepe ma ok mag piny owacho, mag ji giwegi kata mag non for profit. Anyalo wacho ni e Kisumu County ka nitie achiel maduong' miluongo ni Blue Cross Kisumu kata Blue Cross Kenya. Magi gin jogo moseketo puonj ne jogo manie alwora magwa. Kiwuothe gwenge ma Kisumu tinyalo yudo ofisegi. Nitie nyaka jogo matimo gimiluongo ni thieth kata mana treatment. Wan gi ji kaka Renaissance, wan gi mayudore Tafom United Mall, nitie jo kaka Adav Mamboleo manotimo treatment. Omiyo nitie kuonde ma ji nyalo dhi mondo oyud kony. Bende in kaka jakenya in gi ratiro mar dhi e od thieth moro amora mondo ipim gima chandi mondo iyud thieth. Apani kidhi kata mana Ramogi odika kacha, sani nitie nyaka kuonde ma ji thiedhore. Omiyo onge ng'ama onego bedni kata onge ngima monego bedni wawito nikech addiction. Kik wawe mondo ji mer machop kuma koro ng'ato ok nyal konyore. Ber mondo ka ng'ato nigi shida ma kamae to obet piny kendo oyudo thieth. Mar ariyo, ber ni mondo wan joma dongo e alwora magwa kuonde ma wadake. Sani wach mar addiction kata mana madho kong'o, sani ok onego bed gima koro iwacho kikwedogo ng'ato kata kikuodho ng'ato. Mai puonj mane wachiwo kawuono kane wamak gimiluongo ni World Drug Day, ni mondo wa stop stigma. Wach mar miyo ji nying ni janjaga, machanga moran, machanga mapinyo kadhogo, nene, mago gik makelo pes, miyudo ka ng'ato koro ok nyal manyo kony, oneno ng'at mangimane oserumo. Lakini en adier ni ka waketo mikakati e alwora magwa, to mae jok manyalo biro kamoro achiel, kata mane support group, communities magwa, ka wawuotho kata mane baraza, jachik bro mi kata mana jogo manie alwora mari manyalo mi kony. Ka wawuotho Kisumu County kae, Blue Cross Kenya timo tich matek ahinya e agwenge magwa mag chiwo kony sana ne jorowere gi jogo matindo mapod nie sikunde kata mana kuonde tiegruok mag colleges mondo gine ni giyudo psychosocial support koa kuom jogo mopuodhore manyalo miyo counseling skills and other psychosocial needs. Erokamano Papecho nyakora mkajwang winjo gi iti ka bende piny gimane yango odiochieng' mar kedo gi yedhe mamero ji. Wach maduong' maparo ni Papecho wacho kanyo jogi odake kata kamano kik waketa kwede makoro wamiyo gi nyinge kata kamano wamany yore minyal konygigo kaka nyalore. Magi gin nyithindo matindo moko johigni nyaka 6 nyakora mkajwang. Erokamano Papecho kuom thuolo ni kendo aneno kama en chenro mano ganda ne ntiere kod dwaro mar ng'eyo matut kotenre ni ayudo ote mathoth mokalo kata kamano nikech sa wak ng'ade gi kapa Papecho. Erokamano Lydia. Kora mkajwang ne in mikete ka in mioro ote magi in mabende ineno nyakora mkajwang oro ote kata penjo mane intiere goto kwa nyalo somo. Boduo kendo gi chendo ne seche machielo kata chieng' machielo. Erokamano kuom keto rameny piny waduo ka kendo sa 3 wang'e gi chenro maro imore kama wadhi kelo ne weche manyien mana ka Ramogi TV. Riti masani nyinga Lydia Okeo.